LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Ero kamano nyakore mogi machiegni kendo mapod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo elela endan kaka pile pod gidenda ni Omari Nasho mari chieno jemone mbele chiene mineno mbele eming'ondo boka rinyalo wajini Omari dhako nguri nigi chake kore kubni ariyo to pod ichwako siti rungi pod wan kaendi apani king'iyo background inyalo neno ma iluongo ni Kola Production. I've been telling this guy to bring us a logo here so that anytime we are doing a podcast here or maybe we have any other interview or maybe any other shoot, then the logo can be featured, so that people can know where we are, but he has not done so we believe that he is still doing some arrangements to ensure that we have the logo here so that at least people can see where we are. Meanwhile, you can as well find him on all the social media platforms from Facebook, TikTok, Instagram, everywhere. You just look for Kola Production. On Facebook is called Pro Collins Ogola. Pro Collins Ogola. That is his Facebook page. Otherwise, on the other side, I have a guy here who is a gospel artist. As you can see, today I'm saved. In fact, I'm not called Omari Nash. You can as well call me Brother Omari. Yeah, Brother Omari. Because, today we have a holy guy in the house. And so I'm going to give him this chance at least to tell us his name, what he's doing, maybe a little bit of his narration, how he became to be a person that today we are interviewing. Bwana koro wanka aloni kungi mozi joge ingeni na senga ukizungu by the way anaduga ni kechangeyo ne joajawa nika otherwise debe dani ne wadhe mbele giwachilemo dekori winyo ni alaloya God bless akegi momiyo jo mowaro kwach ni bless bless apako duong maro shana. Okay, thank you very much. Imbisema ngawe? Erokamana inya. Wedu, okay. Adoke penyo. Okay, thank you very much, Brother Omari. All right, okay. I'm quite privileged to have this chance today. Quite privileged. Ingejo kubo yugadi. Quite privileged. Well, you got chaya, but it's okay. Okay. Okay, ani luongane Stephen Ochieng. Okay. Nyinga maru sani iluongane Scofield Osewe. Coffin? Scofield. Oh. Scofield. Okay. S-C-O-R-E Field Marpap. Okay. Osewe. Oh. Yeah. In Scofield. Ijok maloye pap. Scofield, yani it's a name and nying. Omokni mano chaka okajalu koro pap mo wachni ngane japap chakuru inilo e pap kanyo hapana. Okay. Yeah. Scofield. Yeah. Scofield jakanye? Scofield ja Homa Bay. Aha. Kare gimo me ngaro ge kizungu. Koro we waloki. Mtazamaji, leo tuko na mgeni wetu hapa ambaye pia ni mtumishi wa Mungu, pia unaweza muita kasisi. Nataka kumpea fursa hii atuongeleshe, atuambie ni nani, haswa alianza mwendo vipi hadi akafika hapa. Kakangu, yes. Karibu sana, awaongeleshe kwa Swahili ndo wakujue, wakutambue wewe ni nani. Asanteni sana. Kwa jina Bwana ginisakato. Bwana nyukiza chieng moro. Chir ma ungo marwa Kiswahili no ngato neto. Ngato vile kama papi. Kwa majina ni Stephen Ochieng.
lakini jina la usanii naitwa Scofield Osewe. Jina la sana. Oh, sana. Jina la sana naitwa Scofield Osewe. Yes. Kwetu ni Homa Bay. Pahali panaitwa Lambwe Valley. Huko ndio kwetu sasa. Yes. Wewe ni msanii? Mimi ni msanii. Yes. Umejaribu lakini staki acha niweke level 2 ndo watusikie vizuri. Maja Homa Bay. Wakadwa ni nyine otoka. Yeah, temo ndi morido sianda neta mondo kiko kethi batang'eyo. Angne je chiendo mobeche bikuodhi ne kuodha ne wuoche mbili. Mowach kani niko na wuoche mbili. Koro kadwa dagire. Konwa sigandi matin. Okay, ana onyuola Homa Bay. Awuoke family man gi babu an gi mon ariyo. Okay. Mamwa e matin to ntiere miyo maduong'. Koro an maduong' e odwa. Okay. Yes. Alright. Koro odwa wan mana nyithindo 5. Yes. Koro yini wacho ni in msanii mapako Jehova Nyasaye. An msanii mapako Jehova Nyasaye. To kenda mor go e dhod chunya gi gima timo. Yes. Onjnwa matin. Achiel moro mise golo. Part moro matin. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe, Mungu wa milele. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe, Bwana. Hakuna kama wewe, Mungu wa milele. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe, Bwana. Hakuna kama wewe, Mungu wa milele. Hakuna kama wewe. Imetosha. Namba iko hapo kama unataka kupanda mbegu. Alafu unaweza weka hapo tu. Ok ni wadwaro pesa ni lakini nyalo chunge wa Jehova Nyasaye. Magi seche mangato noro na pesa mopet gi gari. No. Alright. Koro angomo numori me wacho ni ini dwa ni pak gospel. Idwa ni pak iwer gospel ko anglo. Okay, gimano omiya donje gospel. En ni chakre tinna minwa ne nyisa yo manyalo luwo. Tie msalap Yesu. Notera na chako donje Sunday school. Na donje choir mar Sunday school, presentations machalo kaka poems, shairi, but gin gik madhegi weche mag Nyasaye. Koro kanye madongo kamano. Koro kagi chieng' makoro asebedo atieko form 4 kamano, to koro wabiro manyo. Koro na manyo kanisa kone hapana. Gimane mino ochako nyaka dhimbe? Nyaka dhimbele. Koro na donje worship team. Mar kanisa. Koro nawer kodgi, wawer kamano. Koro ema bang'e ka ni team ka ema kasto fweny moro donjo. Ni koro nego be nawero gospel. Koro wende ne bira katelek kamano. Koro mane kaka nadonje gospel. Okay. Yes. Nitiere fununu madhi kacha chaendo akia adieri mare nikech anto pokawero gospel ni koro aja gospel. But anyalo pako Nyasaye. Ni jo gospel chodo saidi. Okay. Sana kwaya ka yake ne nyadendi moro. Bika walalre. Okay, mago to timore. Ingeni Nyasaye kane chweyo dhano to mano gima ne oketo, but en gima donge mano era to gima no keti are chon. Lakini koro gima ng'en ni ande chode to gi manyo dhako minyalo dakgo gin gik mokari mopogore. Ngini chode en gimoro ni igoyo kacha, lakini mar manyo ng'at minyalo dakgo to pogore. Okay, gome wacho kamano en ya kaka mar ng'at minyalo dakgo. Ingeni sami manyo ng'at minyalo dakgo dinyalo yude kamoro amora. Okay. Yeah. Inyalo yude kamoro amora, inyalo yude church, inyalo yude kata
kata mana bai nyalo yude nyako. Yes. Nyayo kata mana tich. Kata mana ng'at matiyo tich uso kata mana njugu. Yeah, gik machalo kamago. Koro gimoro ma ji wacho ni chodes ji nie kwaya. Mano gima timo ok anyal tamora. An awuon to pok aneno, but amba winja kaka iwinjo. Ma ine tete ni gima ne chode, gima ne e kwaya ne jogo manyo dhako ma ginyalo dakgo. Kore process no. Ji opogore. Nitie joma manyo to nitiere jok mabelo kadhi. Yeah. Okay. In kaka ja kwaya kata ja gospel mokwongo nying nuone gi nyingi mar sana. Scofield Osewe. Be iwinjo Prince Inda, be iwinja Jawa, be samori bere ot mikete ema, to be iwinjo ka in japadei to ting'e badi malo. Ana wuona onge kata radio. Kora winje maybe anya winjo ka jirani. Koketo kadanga dini tadong. Yeah. Be ok dawuogo oko ni koro keto Prince Inda. But gima wacho ga en ya. Kowari to maybe winjo thum moro donge. Gima ng'eyo ga ni thumbe mag secular kata thumbe mag ohangla kata mag Prince Inda girigo eko. Inyalo yudo ka samoro oweri to en gi message makonyo nyaka nyaka jok mamoko ma owar. Inyalo yudo ka en gi message adier. Makata kibedo piny kata okete kata okini mikete kata okane makete yot, but jirani okete, but ok inya dino ititibo winje. Iwinja. Koro sami winje no tiere maybe message ma en god manyalo konyi. Mia message mar enda achiel ma bende osekonyi e ngimani e thumbe ne. E thumbe ma winjo ka jirani. Okay. Nyoro na winjo just part of it. Ni pile commotion inyo emotion. Ntiere kamoro mwacho siji nini inaleta confusion, something like that. Yeah. Koro gino inyalo yudo ka okay, koro gino inyalo yudo ka message sehemu no nyalo konyo ng'ata obed pastor, obed bishop, obed reverend, nikech jogi duto te nigi mon. Kana mielo ajawa but ang'e thumu. Imielo ajawa ting'e thumu. Mapenjo ni manyalo penjo ni mano to message mane. Lakini do ng'eni ni bor mara jogi imbo thuogo mari no sina. Lakini ng'eni jok mamielo ajawa gionge ga choice. Mar thuono mara. Gionge choice. Okay, I mean they can listen to any type of song. Yeah. Okay, koro wawach niya. Osiepna maybe obiro lemo winja oyuda ka awinja ajawa. Odhi wacho nang' ama odhi lando ne jomoko nadi. But ing'eni ng'ama mielo ajawa nyalo winjo gospel to nyalo winjo en free. En free. Nikech poko make choice. Koro temo wacho ni gospel ni ochalo jela. No. En koro tuwe yong ine bondage. Nikech koro ino kinyantie thumbe moko mokinya winjo, but ng'ama nie secular kone ne one free mabe kata ka ng'ato winja ka yudo wenda ne be ena sani au mari ema mielore kanyo. Ni in koro inyake dak kama. Okay, en jela. Ingeni wach Nyasaye oningo bed ne gonyo wa free. Wach Nyasaye en tiere gi terms and conditions. You should have your own identity. Yani ibed gi gimoro ma ka ng'ato neno kumi to nene ng'ani ja Nyasaye to ng'ani to kiko iye. Koro ntiere identity, specific identity ma ng'ato ng'ego ni ng'ani to ja Nyasaye. Nikech ing'eni seche miwinjo gospel to seche moko iketa jawa to ibiro bedo confused. Koro ji biro penyi to ng'ani ochung' kanye. Koro nyaka ibed specific, iwach ni an tariera gang'owa gi wach Nyasaye. Hallelujah. Nikech ing'eni samoro ija Nyasaye tiwinja jawa ama iketo kata jawa e odi, nitiere moko mok nyal geng' kaka nanyisi. Boyudo ki i backslide. Yeah. Ng'ato kaka an aja gospel maybe anyalo biro e studio nikech kai kama record. But onge kaka nyalo donjo ni kora go ajawa. To kawacho ni ajawa rach, ajawa to bera nikech mane kama ji yute. Ema jalamo nego gospel. To noko mewa ahinya. Kano donje ajawa.
ogero nyaka kor gi bwana en got maduong' kaka talanta ne go gospel be ji ne kia ahinya kanu biro tema ni baby na ing'e kaka talanta Awinja iwinje tiende ni winje be awinja nying no iwinje nying to bi se winjo wende ne mogoyo mag gospel kaka talanta wer na chiela winjo kata na kia koro ma ineno nade wach ni tiende ni ajoge kanu biro secular to ne gi omoka mane gima temo lero ni kanyo matin. Okay, idwa nyisa ni jok ma wero gospel nitiere jok ma oko omoka. Ng'ato kaka John Okidi ng'acha nigi pesa marach. Ng'ato kaka Lilian Jairo nigi pesa marach. Ng'ato kaka anaitwa nani huyu msichana wako na pesa. Yes. Kwan joge u abicha, kwan joge u apar. Lilian Jairo, Sarah Brenda, John Okidi, Milka Omondi, na Scofield Osewe. Imeo. Tang 1000. Dongan gi Roho Mtakatifu. Oh. Anyalo loki michak wero gospel kiny. Kiki. Wawe. Nitie gimwa geno mbele. Giloka wero gospel. Okay. Tie jomoko kadwa na kunga aket gi burgi. Oliga duogi. Meanwhile, insani siwuok ni ja gospel. En pesa dima bende se yudo tiji mar gospel ne. Kaka ananyalo wacho aseyudo over 200,000 koro yin. Okay, an the mang'eny miyudo dichiel weri gi message oko mikwano ni get up of 50 message dichiel pap. Okay. Gospel industry poka budhe kore kan gi 3 years. Nyaka nacha gospel. Koro gimoro madanga wach ni ji YouTube osechako chula kianga TikTok podi. But gima pesa mang'eny asemako en mar skiza tune. Yeah, I registered with how do we call that inaitwa Expedia. So Expedia kuna pesa poleni nimesema okay. No, we advertised them, no problem. Kuna pesa walikuwa wamenitumia it, so it was about 5,000. Yeah. Na ni mimi niliharakisha kwenda kuitoa. Yeah. Okay. Ilikuwa 5,000 skiza tune. So inamaanisha skiza tune inalipa vizuri. Okay, sijajua kama hiyo ni mzuri kwa mtu mwingine. Labda kwako ni mbaya na kwangu naona ni maziwa. No, it's a good money, I know. Yeah. Because I remember there is somebody that told me ni NK urne siling ariyo yagi na iko nogulu chunya which magskiza, but if you can get up to 5,000 then it's a good money, yeah? Yeah. I don't think it's ni maziwa hiyo. Yeah, mano chak. Ni chak. Yeah. Okay. Koro sani, gin projects magi mabende ipango nwakacha, mabende inyalo kono jopiny ni yawa. Anto igani an gi mpango ni kata before we finish this year magi gik maketo in place. Okay, mpango man go en ni by the end of 2 years, 2 years to come, maybe abed gi band na Me go live. I go live. Okay. Yeah, I go live band to an gi instruments te. Yeah, by 2 years to come. Kapo katho, mabeo kabitho. 2 years to come. What do you do for a living? I do many things for a living. Okay. I'm a teacher by profession. What else? I'm a businessman. Yeah. Okay. So you teach on the other side, you also do your businesses. Yeah. All right. Okay. I have a teacher here. You are registered by TSC? Yes. Employed? Not yet, but I work in a private school. All right. Yeah. Nyakora mogi makora wuoga ngamaria karegi umio no donje kizunga muoma. Ela dele to nyene ne chir mani ma donje kizungu kama. Gare no japuonji. Nyakora wan kode ka ogo gospel and ile mekanisa mani.
New Covenant Church corner. New Covenant Church. Yeah. Corner. Next to Tankard along Gong Road. I know corner. Yeah. Junction. Not Junction. Dagoretti corner. Opposite Equity Bank. Oh. Behind Equity Bank, ukiwa Ngong Road, behind Equity Bank. New Covenant Church. New Covenant Church. Yes. New Covenant Church. So Yes. your New Covenant Church mangatu some negi number ni unyalo connect. Number mar sim. Gin go. O Jo ni fans. Was 07 580 11690. Mano number mar Safaricom. okay. Yes. Igeni ngato samoro koro neni gikocha to penji ni this and some guy usekendo. Yeah, anasekendo. My wife anaitwa Caroline Awino. Moja tu hivi. I'm not a polygama. You are happily married. Happily married. Is one wife. One. Kwano penjo ni ya. Kada kachiel nyalo miyi mor. To multiplication penjo. Ni kari pani kada kachiel ma miyi mor kama kari mona bich. Okono mor mogundo ke dako kada ko ge mor ne. Hapana. Mano stress. En stress. Koro wawuonde ni onge tich. Onge tich to an gi dhako. Ntiere jok man gi mon to onge tich. Ama you don't have any source of income. What will you do? Itakuwa stress. So mmoja tu ametosha tu hivyo. Okay, my dad was a polygama, but I don't prefer that. Maybe alikuwa polygama juu ako na mali ama alikuwa anafanya kazi poa. What are some of the bad things that you saw from a polygamous family that you decided to have only one wife? The two wives were always fighting. That's your mother and the co-wife. Yeah, they were fighting like ile kurushana, quarreling. So I was like you were not happy with it. Yeah, and I was still a small child. But bado nimeshika mpaka wa leo. But kitu ilikuwa inanifurahisha tena na polygamous family ni kwamba huyu mamangu anaweza kosa na yule mwingine ako naye, tunaitwa huko wote, sisi wote tunaenda kukula pande nyingine. Ama wakiwa nayo huyu akipika na huyu anapika, wanaweka pamoja, sisi wote tunakula hadi dad. Okay. And you don't want that? Don't you see how wonderful it is? Babangu hakuwa ameokoka. Huo ni baba umarali. Ilungo baba unija kafiri. Yeah. Bwana maana tukiwacho ni father magani. Okay. Nairobi ka ngato warore matin kasto yao kanisa. Iya umari wen kosupodi manyulo. Okay, yao kanisa. Yao kanisa. Iya wen kosolo. Okay, it depends with the calling. If Holy Spirit ka ko wach mondo yao kanisa Kenya yao kanisa. Inyalo chake to chako opogori. Holy Spirit samoro biro ga biro ni wewe wuoda yao kanisa. Mago timore. Ngini it's a call, eh? It's a call or a business? It's a call. Today we want us to be very frank. Most of these churches, it's alleged that they are just business. Okay, nti jomoko malemo gadieri, gi jomoko moyaya kargi mamano to kare mar ndongo mabeke wale tinya kata goyi. Okay, ana leme e buong church moro. Kuro, but it's an international church, so some secrets I cannot know. Oh, it is international church. Okay. Yeah. Okay. In faith ni. Yeah. All right. But if the Holy Spirit will tell me to open a church, maybe I'll open under him. So it will be a branch. Okay. Yeah. Okay. En pesa di kumedake gi kumidi leme. Like fare. Fare is about 30 bob. Or it's just a walking distance. 1 hour 15 minutes nimefika. 1 hour 15 minutes. Tontie kanisa more bathodi. Just a question. Yeah.
There is a church, but I don't like it. Koro ang'o matimore momiyo Nyasaye milamo but odi tiwuotho 1 hour? Kadhi e church kacha. Number 1, I participate in that church. Number 2, nimeshiriki pale for 7 years. So people know me. And then kuna wakati tena nilipata matanga, dad alipass. And then they came through. So why should I leave that church then I go to another church? Why? Now aja nikosea. No, what you ought to have told me is that they formed part and parcel. They are like a family now. They are like a family. All right. Yeah. Now that one I can understand. Yeah. Okay. In Kwende this on YouTube? I have 5 songs. 5 songs. Yeah. And all of them are video or some? No, or none? Only one is a video. No, 2. 2 are videos. Yeah. 2 are audio. Yes. Yeah, na zote ni Kiswahili. Okay. Yeah. Nitie samoro jok makoro neno kama joluo manyalo penjo ni ere yo maginyalo support you. What can you tell them? How they can support me? Yeah. Number 1, I have a YouTube channel. Okay. Kindly subscribe, share everywhere, because the more you share, the more I become known. Yeah. Yeah, the gospel spreads. Yeah. Another thing, maybe if there is someone who is we also have destiny helpers. Yeah, true. Wale watu mtu anajitolea anasema nataka nisaidie huyu. Maybe hapo nyuma nilisema my dream is in the next 2 years maybe I have my band. Yeah. Maybe someone can come through aseme wacha nimnunulie drums, wacha nimnunulie keyboard, wacha nimnunulie guitar, solo guitar, bass guitar hizo na hizo nini zote. Instruments, yeah. Okay. You know, from there then people will just come. Hey, this is a full band. Even those who have talents like playing the saxophones and playing the keyboard, playing the drum sets, and they will come. They will come. And this thing always needs God's grace. Okay. Yeah, if you don't have grace, hata hiyo band unaweza anzisha na ianguke. Okay. Yeah. Angipenjo moro ma okwad tiwena. No problem. Ang'o miyo gige Nyasaye nodhi gi nyiri like mercy, grace? Yeah, Lord have mercy, grace upon us. It depends on the meaning. Like, okay, what of dinagiwachni may the Scofield of the Lord be upon you, and it doesn't have a meaning. Unaona? So unaona hizo majina zinakwanga, they have heavy meanings. Yeah, mercy. Yeah. Grace. Like they talk positive about Christ, or they talk positive about the life of a human being. Okay. Yeah, they are more of positive things. Okay. Yeah. All right. Gin siri mage manie kanisa masamoro kwang'eyo? Siri manie kanisa? Manyaka jibedgo very careful. Very careful. Number 1, ushene. It is rampant, like it is something normal, but more so ladies. That is something that is there. Jikuote kanisa. Okay. Another thing is about there are things that people don't understand, like mentality ya watu ni kwamba pastor anakula sadaka na sio hivyo. We have very faithful pastors that use the tithe and the offering to build or to support the street children. Yeah. Okay. Kawuono, are you a composer that can write a very nice song by yourself? Yeah, even my songs I wrote them, I composed them myself. What about if somebody can approach you today with a good money and tells you to write for them, maybe romantic, my friend. Romantic song. Exactly. Like a song that talks more of vulgar language. Not vulgar. Just appreciating a certain lady. Jabera aeri manade ondesore machwich Jehovah aeri manyalo thoni, something of that kind. And the person is having a good money, you know. Bwana ndeke na we ndera ni bwana monda they achua day studio. And ka indigi 30,000. Okay, wind era.
Ipak ni adhiambo neno. Okay, mimi naweza kataa. Anyalo tamora. Ingi gumi anyalo tamora. Anyalo tamora nikech the moment you start doing that, I will backslide. Yie ni okotegno. Yie na otegno, yes. But yie na otegno yomiyo atamora. Okay, nitiere jok mowero nyaka mama. Dong mama en dhano. To mama en nyako. Alafu. Is there a difference? No. Anyalo wero mama, but in a godly way. What is the difference between godly way? Ere kaka anyalo wero mamwa ne mato kuro wer ki Nyasaye, mato wer ki. Ing'eni ya. Sami wero mama en ng'ama onego miluor. Iwinja? And mama, parents are gift from God. It is totally different from kaka inyalo wero nyako ma kawaida. Iwinja? Okay. Wawadhi kodi mana seiye. Utiyo gi beats wa. An pok atiyo gi beats. Dong sani jo gospel mang'eny tiyo ga jawa. Ding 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 du. Gima poge en mana kako winyo ni hallelujah ni mane gospel. Okay, koro beats mag an gima nyalo wacho en ni message. Kata mu ma ondik niya, pakuru Nyasaye ginyi duong gi gimoro amora munyalo tiyo godo. Ang'o momiyo gospel sani oket ajawa no yieke cha. En emiluonge na ajawa dong. Oketo yieke cha. Yani they are trying to transit. Giwoge gik machon, giduoge gik ma trend. Mondo nying Nyasaye omed landore. There is this man, I don't know how to call him, these twins. Sijui majina yao but wanaimba gospel, Meja. Yesu Meja. They have all they need to spread the gospel. And then unapata wakifanya live show, watu wanajaa. Wanajaa kwa nini? Number 1, message. Number 2, the instruments that they are using are very good. Yani gin gik machiro juok ng'ato. Unaelewa? So, mambo na beats mimi siko hapo. Owari to podwara dokodi nkech kai ma wambe wagole oangla. Tema imbi gole gospel. Okenen kamano maybe ok menye Nyasaye duo. Okay, ing'eni kanisa to gi warruok ni e chuny ng'ato. Bedo ni atangamana gi jok mamoko machalo kaka akina Real Jaluo, akina in to gi joma moko. Okonyiso ni ya ni okowara. Alafu kiwuothe Kenya kate onge studio mondik ni ma studio magolo mana gospel kende. Kokidi poka winyo kigole wango. Kokidi. Kata ambi karichal koda. Ambi poka winyo. Lakini luwore gi choice mar ng'ato bende. Inyalo ka kokidi bor to kar ka chiegni. Okay. To bende okanya nyiso kola ni anta dwaro mana session na kende ma Real Jaluo giri onge, jo Angla artist go onge. Mano achalo ng'ama nigi achalo ng'ama ok ohero ji. To bende okanya bira iru ka ji opong'o ka tikia ng'ama kinyne konyi kiny. Samori moko kamoro to samoro fisidume man machiegni. Kata Angla artist go man machiegni. Iwinja? Nikech samoro awach kata ni maybe God forbid anindo amatho. Dong. Inyalo ka jok man machiegni gin mana jok ma to bende pesa okoyiero ni mamaro Angla artist kata mamar gospel artist. Koti chako wuoyo. Iwinja maler. Yudi. Koro anaonge gi ubaguzi. Koro kaka ema time production. Ng'ama timona production no ero. Maybe en gi chuny mar konyo, being that I'm an upcoming artist. Iwinja. To samoro okada luongo nying ng'ato, maybe studios mamoko go gin gidwaro star.
wach ni mogik mbele kama wach na mogik ahero Nyasaye ahero Nyasaye ama ahero ruoth to gima daher ni kata obedo ni wadak e piny wawuotho gi ji mopogore opogore to konyiso ni ka in gospel artist to ni koro ibro backslide nikech koro iwuotho gi jok mamoko. Mar ariyo wamako warruok. Mar adek ne fans maga bed ni ne TikTok kurantie, bedo ni ne YouTube kurantie, bedo ni ne Instagram, every platform, social media platform, kindly I need your support. I'm just requesting for your support. Kindly just subscribe, like, share. I have songs in the YouTube, listen to them, they have messages. Kindly support me, whether you are a Ohangla artist or any other artist. Kindly just go search the name Scofield, share everywhere. Kama unaweza nifanyia challenge pia nitashukuru sana. Kama unaweza nifanyia challenge TikTok, kama unaweza nifanyia challenge YouTube, nitashukuru sana na jina la Mungu litainuliwa milele na milele. Amina. Asanteni sana, Mungu awabariki. Yakora moge pa ni winjo mano ja gospel. Koro dhiure YouTube mare kacha chendo mondo mi usapote. Dhiuru e Facebook mondo mi ufollow. TikTok unyalo follow kanyo endo. Ko kamano to erokamano pod wan ka indi ka Kola Production and gik ma dongo bo biro. Wan ka gosiepe mang'eny sana. Wan ka gi Fisi Dume, wan ka gi Ril Jaluo. Inyalo miyo gi mos ji ko ka ji tieko bwana Ril Jaluo. Mosa studio kono gi nie ko ne timalo mai Ril Jaluo. Amosa ma fans te. Magi joma moko ka. Fisi Dume. Oya mambo vipi? Yes. Mafisi Dume, all the way from Hyenas Planet Entertainment Kingdom. Tuntie jok moko kako Marinas matimo ofisi without my permission, without my permit. Abro makogi. Ageno nigi lawyer kata gitimo ofisi. Alafu ane wuon Siala Resort kichopo Kisumu kocha ichopo kamoro ni namba sinyolo kapuonja kanyo. Ane wuon Siala Resort but an gi pesa mang'eny to pokalandi. In fact resort no costa pesa mang'eny sana. 47 billion. 47 billion to pokalandi. Hero uru kamano. Koro nyalo wa YouTube channel account na Fisi Dume, TikTok Fisi Dume, Facebook Fisi Dume na kadhalika. Bwana koso ntie ng'ato Martin Silva. Hello, mimi naitwa Martin Silva. Unaweza nitafuta YouTube Martin Silva, Facebook Martin Silva ama Martin Silva Queensboy, Instagram Martin Silva Queensboy. Yeah man. Asanteni sana. Kola tiyo. My Kolo engineer, Kola Production. Welcome. Wan gine ka iluongo ni Kabiria. Ma chunyo tieno to pod wan ka bwana. Waya ni sure ne yudo gi kaka gin. Koro ngata miwinjo nyinge kanyo. Dhi ti follow jogo. Mane support monyalo miyo joluo. Ouru bedo jok ma support ji kotho mondo ucham milion. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo.
Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07111923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Nyakuramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07191923274. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai, kete mana kokidwa kete kat wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.